FKF bade Machakos obago romo mar juma achiel mangima mar tiego jopuonj adhula mondo gichopie rang'iny madwarore mar CAF kod FIFA. Jakom FKF bade Machakos Abdi Nur wacho ni timbe manie kor gwenge okosebedo kayudo lony madwarore e adhula, kowacho ni puonjo koches kamano dhi ting'o malo rang'iny mar adhula e kor gwenge. George Mwangi ma en japuonj mag koches ka FKF wacho ni puonja makamago ibiro chwal e gwenge duto mapacho kae mar neno ni koches ma e kor gwenge oyudo lony manyalo miyo gi lesen mowinjore mag CAF. Youth coaches, because we as federation would like to see any person who is handling kids having this knowledge, being a trained personnel. This is the entry point in the coaching education, which is the introductory part. After this course, then they are able, after a practice period of 6 months, to move forward to CAFD. Na for sure nimeachieve kwa sababu nimejua jinsi ya kudeal na wale watoto na kunecha talent zao wakiwa wadogo mpaka wa grow na wa realize talent zao. Basically this platform is to help a lot when it comes to understand maneno na football, maneno na kusocialize na wachezaji wenzako. Na basically tumelearn sana and tunashukuru federation kwa kuleta this kind of platform kwa sisi younger generation kwa ku learn how to be better and better coaches.